Gi nyinga iluongo Samuel Otieno Chieng', aja Sembo Kochola, Got Ong'ielo. But gi kae, nying mang'ere e thum en Koth Joko Bonyo, ma en kodhi mobet chien kanyo no. Koro ei Koth Joko Bonyo, adong' kenda ka koth chieng' koro weya. An joma osewuoyo ga gonu mos ahinya. Eh, nitie nyathi mano ema nomiyo ang'eyo chieng' kendo nyathini nyocha osiepo chieng' matek mar adier. Omiyo en nyaka owache wach kata kata achiel kende. E jokanisa, wede gosiepe mobiro konya kowo osiepna, amosou nokweuru. An iluonga Fredrick Ochieng', aja Uyoma, Kabuong' but Ndigwa. Bwana monindo ni wan waluongre kode ni bwana. Bwana ni nwang'ere godo 2006 kokwongo na thum matin. To kanayude to nopenjaga ni nopenjo wadwa moro ni to bwana mupe tin ni eto koro anawe ni an mana biro kaka tin bo obiro nyalo noduogo mako kod osiepna to ng'ama ne riek ma wechene ne beyo manoseraga ni mondo adhi ati kode kangwai samoro nojakwala matin nobedo kamano manyaka ochopo kama koro nwatiye gi Lucas. Lucas ni en osiepna, en sangna, en nera, ne en sangna koa gi kinde moko chon ne en sangna to noduogo obedo kaka nobet. Mago ne pango mag Nyasaye. An gi weche adek ma dang' awach kuom Luke ni, Luke ni an nang'e ni thowa ne bed ni odiechieng' achiel kode. Ka wadhi gocho Kericho election mar 2007 ninegowa kode molo. Ka weche osetuk, ji gore, ogolwa e Nissan gi betni kitong'owa. To teko mar Nyasaye noduogo konyowa mano wayudo kaka ne wabiro mwachopo e dala mar Kericho. Kericho kane watiye, mano koro thowa kode mar ariyo. Kericho kane watiye, jokwoye nomonjowa koa tich, kwadhi nindo kuma ne William oketowa mane wadake. Moywaye oko nikech weche moko ni ng'ato yanyo ng'ato e dho bar. Koro nadagi makoni a an ka jogo okawo Luke, driver an ok adhi, bwana ni wadong' go ka wathogo. Nowuoyo gi driver mowuoyo gi jogo mowewa mwadhi mwanindo kinyne nwapimo ne William achieng' gima notimrenwa. Election obedo kamano mwadak e od William ka William oritowa kode an oketa ause e duka en bende obiro samoro to konya to wadhigo kode kaka dwatim. Awe thum bang' election dweche ang'wen maluko bobiro mokawa dala mang'ise ni bwana ok adhi an gima nene thum ok adwa okona ni bwana William osoluwo wach tools kuma nodong' e molo osobiro wadhi wati nadok chien mang'iyo ni bwana ni en osiepna mana adhi mwatiyo duto te tawene Nyasaye oketo osiep chunya osiep chuny osiepna ka okwe mano e yo erokamano. Aya, Jokech. Okay, amosu nokweuru. Eh, gi nyinga iluonga ni Professor Odhis Msanii wa sanaa wuod Mary. Ukipenda ng'echo ng'ado boda bila visa. Uh, karango e nend osiepna chieng' Wuonyalenya, nitie thum moro mane awero ga Bura Sami wuod Orengo. Kane iwinjo kama ne simu ywak manoya noya, ne mano ne Ochieng' Wuonyalenya. Jothurwa chieng' moro nadoyo tapo ka simu ywak. To koywak nuoyo, aling' aling' anuoyo, aduogo akawo simu mamako. Ka namako naneno nambane mane waloso kode. Okwana ni bwana aloso kodi to ang'e ni ok ing'eya, an iluonga ni Ochieng' Jaludhi, bi are Bondo. Adier nadhi Bondo, kanachopo Bondo to nyisa ni baba, nitie osiepna moro madwa ni mondo odhi opuonje nyathi go orutu. Tawinjo ni in ema iberie. Nakone ni mano anyalo. Jothurwa Chieng'no ema ne ng'ech ong'ado e boda. Omiyo tho osiepna ni miyo kawuono anyiso secret mar ng'ech ong'ado boda ni ne en mana orutu. Jothurwa kane achopo e boda okona ni donj kama ket giri no koni. Koni chanda ma Kiswahili chando mogik e kama nawache ni jina langu ni Yeke hapo hapo karibu na boda. Bang' mano kaluoro kocha tayudo ka orutu noseng'ado chon. Akoni oh, kara ng'ech nyalo ng'ado boda bila visa. Ago erokamano Kendo agombo mana mondo anyisu niya, Ochieng' Wuonyalenya kaka wuod Okome osewacho, ne en wuoyi man gi chuny. Gika duto manyiewo, obed drum, obed keyboard, en ema no organize na ga rambego. Ne gibiro gi Ous Jalamo, to en ema odogo nyisa ni luong wuod Okome biro konyi. Mapana rambena mokwongo, Tusker nogoyo thum matari sana. Kokamano to agonu erokamano, aneno ka nam chiegni ka. Kawuono samoro ang' nogoye ma odonj mana e nam kono. Erokamano. Ok ang'e ni ng'ama odong' kochung' ni to ng'a, nikech awacho ji adek ma wacho ni wuoyo. In be irito wuoyo? Eh? Eh, ful nyingi mondo gin sa koro tim. An kachung' ka, iluonga ni Dominic Omondi Osuka, aja Sembo Kochola. An bende abiro mana kowo osiepna ni kaka nwatiyo kode. Mang'eny to awene Nyasaye. Amosou ni ukweuru jo-Kristo. Ukweuru joma okonyo, biro konyowa kowo chieng'. An nyinga iluongo ni George Tinga wuod Owila. Kata kung'iyo otas kanyo maber ubiro yudo ng'ama ondik ni George Tinga. Adwa natim nendo chieng' to kaluwore gi kaka sa aneno kosegore gi wadgi, ang' naga go ondam, ang' uwena aweya aga go ondam matin matin. Ji duto mosebedo katimo neno, osebedo katimo neno mana kor kaka giyudo kochieng' nego thum, to ok ne ging'eyo ni chieng' nochako thum nang'o. An George Tinga wuod Owila, asebedo wuon jothumbe mang'eny. Owuos Jalamo gini ni kanyo mago nyithinda. Ochieng' kane chako thum, Angwai noluonga kane an dala. An an, an gi band na mar tinga tinga, to koro noyudo kok ago thum. Bas Angwai nokona ni tinga ayudo nyathi moro ka adwa puonjo thum, to kaneno kaka denda koro ok otegno, nyathina adwa ni mondo obed e lweti nyaka nyathini wuog oko. Mano noyudo kana wan Safari Garden Usenge. Wabedo kanyo matin, tayo wadar kanyo gi jaludhi, wachako wadhi wabedo Ndori kamoro ni California. Kanyo wachako wabede, wabede matin kwapuonjre, wapuonjre thum, ema ae tuo hewe Angwai, to Angwai tho. Bang'e no kane Angwai osetho, Ochieng' nokawa kaka babane. Wabedo kode kapuonje achiel ariyo e thum, ae bang'e Awilo wuod Orengo William miwinjo kiwacho kanyo no ne tiyo Kericho. Oluongowa mondo wadhi wachak wachier kaw gino Super Kings. Kama ne wan e Garonga Jamakosa, Jack Jaungasi. Nabedo gi nyithindogo pamoja manatero gi Kericho, manwagocho. Omiyo aneno ka berna nikech kata mama mana wan go Kericho ma jaod William manodak gi jothum 13 kuom dweche 3 totedo negi lunch, breakfast, supper. Obende anene kanyo. Agonu erokamano. Koro katieko ok ane ka osetimrena maber e kit ngimana nikech mbeleni kata nyocha an jakom mar jothumbe mar riwruok Mabondo. Waseiko jothumbe mang'eny matindo machipukisi. Waseiko Lisa Nyakodongo nwaiko kacha, waiko Twino Kamlambo, wachako waiko mago ne nie koma, wachako waiko kijana moro no Chieng' Sela. Koro sani waiko Chieng'. To jothum agonu mos kabisa nikech sama waiko Chieng' ni nitiere kijana bende ma bende ong'ere ma jathum miluongo ni Omondi Padi ma wuod Asembo kitambo ka. Mano wero thum moro gi joka Ogino ni tugo chalre. Mano wero nyiakala be umora umiyo ohala. Omondi nyocha chuo gi pala e budho, Omondi no be sani nie mochari. Koro jothum agonu mos ahinya kuom iko kijende matindo tindo. Katieko, amedo kwayo oganda ma jonyuol kata promoters madongo kaka Daktari Yongo giri mosebedo ka dhach kodwa. Wan gi Asa Wuod Asembo, mano bende wuoyi mosedhach kodwa ahinya. Ka wadhi e recording to wadak e ode kata dwe achiel, to wachiemo, watimo gimoro amora. Kik uwewa ji kaka Obiero William giri, mondo wajothumbe modong' mano chieng' oweyo, kik wachwa rum gi ka. Umed promote wa, wagol records mondo wawinjre kaka nyo chieng' owinjre. Koro akwayou kamano ni to be mondo ung'e gima duong' masebedo kawacho nega ji kamoro amora ma jathum othoe, ni thumwa muneno mwagoyo ni ok en raha kaka ne joma chon nokete ni thum raha. Thum masani mwagoyo ni wagoye kaka tich. Nikech kata wajothum mochung' kagi kung'iyowa maber to uneno ka dendwa yom, chal ni wachiemo maber kendo wayweyo mayom. Inamaanisha ni thum en tich. Mana kaka inyalo tiyo e railways, inyalo tiyo e sirikal, to kirito pesani miyudo, ibayo gi pesani e yore mochido, tich tami tiyo gi pesani no e kaka nyalo tamo jathum. Koro omiyo akwayou ni promote uru jothum mondo e weche Nyanza wa ma Central koni ni wachak wabed gi jothumbe mabeyo ma wigi yot kaka nyo chieng' Unyalenya wiye yot. Gi mago Akwayou kamano nu wabeduru gi kwe to chieng' wuo nyalenya to Nyasaye oket chunye kama ber. Erokamano, an be ayudo asemna tieko. Awacho mna ni an gi yote ne jothum. Adwa nawach ne jathum moro amora mani ka ni yier ngima mar jathum midwa bet. Nikech kibedo jathum ma hivi hivi, to eka kibiro bedo hivi hivi nyaka chieng' itho. Kata liendi nobed abeda hivi hivi kamano. Sani gima koro timre oganda muneno kani, ok dang' awuondi ni en pes ng'ato kata rieko ng'ato kata ngufu ng'ato. Magi muchieng' nyocha oloso kende kapod ongima. Moloso osiepene to bedo gi discipline to bedo gi ngima maber ma ng'ato bende nyalo admire emokelo ji kani ka ji.